Nyakwar Mgajwang', maendi en dho wath ma Kendu Bay, kata dho wath maduong' ma boma ma Kendu Bay, kama wadwa ni kawuono wagonie mbaka. Gimomiyo wakawo thuolo mar goni mbaka e dho wath ma maduong' ma Kendu Bay ni en nikech boma ma Kendu Bay e boma maduong' ma piny Karachuonyo. Kawuono wadwa ni wakelni sigand Karachuonyo kama wabiro dhi ng'iye dhoudi mopogore opogore mag piny Karachuonyo. Karachuonyo kaka ing'eyo en dala mang'ongo. En dala mang'ongo mar kaunti ma Homa Bay kaendi kendo en gi dhoudi mopogore opogore ma ang' wanakolni matut. Wabiro dhi kawo thuolo marwa mar mondo mi wawuo kod jaduong' Elijah Nyang'wara ema wadwa ni wawuo godo odhiambo ma kawuono niendi e chenro mar 111. Elijah Nyang'wara ok en wendo, en ng'ama wasebedo godo e chenro mopogore opogore mag 111. En ema kawuono wadwa ni wawuo kode mondo mi omiwa sigand piny Karachuonyo. O jaduong' Elijah Nyang'wara. Yes. O wa, piny Karachuonyo. Yeah. Ne en gi dhoudi adi kwachako gi kanyo? O piny Karachuonyo wan gi dhoudi abich madongo. Abich madongo. E abich madongo e piny Karachuonyo. Ehe. Ngeche ni Rachuonyo di mon abich. Kendo ginyuolo jogi. Kendo ginyuolo jogi. E koro mae moloso dhout Karachuonyo, en dhoudi abich madongo. Yeah. Kapok wachako kologi matut. Yes. Inyalo ng'isa ni mond Rachuonyo gi ne gin ng'a gi ng'a gi ng'a kargi abichgo? Erokamano. O Rachuonyo nokendo dhako maduong' mane iluongo ni Owaga Nyaraluo. Ne en Nyaraluo e piny Alego loka. Kaeto kosekendo Owaga Nyaraluo, to Rachuonyo nokendo dhako mar ariyo mane iluongo ni Achieng' o Achieng'. Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok ne en nyar Imbo Kadimo loka. Kaeto Rachuonyo nokendo dhako mar adek mane iluongo ni Auma Nyagoro, Nyanyakach, nyar Mangu. Kaeto dhako mar ang'wen, chi Rachuonyo mar ang'wen, ne en Adwet Nyamaragol. Kaeto kosekendo Adwet, to Rachuonyo okawo dhako machielo miluongo ni Adero Nyadipir. Kaeto tok kosekend Adero, Rachuonyo nochako kendo nyako moro ma iluongo ni Achieng' Nyakila. To Achieng' Nyatila. Achieng' Nyakila. Nyakila. Eh, Achieng' Nyakila ni, kane okendre, kane Rachuonyo okawe, to Achieng' Nyakila ne wang'e tar. Kich Rachuonyo nokende ka koro osebedo ng'ama ng'ongo. Koro yawuot Rachuonyo madongo gi ne chalo gima ne gwele. Koro Rachuonyo odhi ofwenyo ni nyithindo gi odonjo elo duga. Koro Rachuonyo noriembe. Noriembe. Koro en nowe Rachuonyo. Koro Rachuonyo nodong' kod mon abich. Mon abich. Kamano. Manyiso ni king'iyo chutho chutho Rachuonyo ne nigi mon auchiel. Rachuonyo ne nigi mon auchiel koweyo Omieri Nyakach mane okwongo obedogo. Kich macha to ne dhako mane obedogo chi chien. To monde original to ne gin mon auchiel. Mon auchiel. Yes. To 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 mokwongo ni to ne mae mana chiege mane okwongo. Mane dhako mane okwongo neno go wuoyine mane iluongo ni Omieri Nyakach ne en chi chieno mar ariyo. Ema nokwongo obedogo ema onyuolo go wuoyi iluongo ni Sepol. Kaeto Omieri Nyakach mobedogo ni oneno ne miwafu ni obedo gi chien ndalo mathoth to Nyasaye ne ok omiyogi nyathi moro amora. Koro tok oyudo Rachuonyo mobedo go ema odhi onyuolo godo Sepol. Koro ema oneno nego Rachuonyo mwafu. Ne en kod nyaner mare mane iluongo ni Owaga Nyaraluo. Koro Omieri mane ogamo ne Rachuonyo dhako miluongo ni Owaga Nyaraluo ema koro obedo chi Rachuonyo maduong'. Kamano. Yes. Koro chien ka ema koro ka chien wuoke. Koro mae kama ka chien wuoke. Be kama Sepol wuoke. Be kama Kabondo Yako Mala be koro wuoke. Kamano. Erokamano. Yes. Koro mae momiyo jogi te koro bedo nyithi Rachuonyo. Koro mae momiyo koro gibedo nyithi Rachuonyo nikech gin remb Rachuonyo. Nikech Sepol en remb Rachuonyo. To koro ka gima notimore ni ng'ama iluongo ni Bondo no, mano bende ne wuoyi mane Rachuonyo okendo kogolo ka koro Omieri Nyanyakach oa ka Rachuonyo otere gidhi gidak Got Kasai. Odogo mako ich mar nyathi ma wuoyi emonyuolo ochako ni Bondo. Oh, nyathi ema nochak ni Bondo. Nyathini nochak Bondo nikech ka koro Emokelo wach moma ka Bondo. E dhoot mokelo Kabondo nikech Rachuonyo nonyuole koseti. Koro ndalo machon cha nying ne imanyo amanya. Koro jodongo ka nyiso Rachuonyo ni to mimanyo nying Rachuonyo ni ka onge nying michake ni ok koro bitini duong' Bondo ni e wiyi. Chake Bondo me wiyi ni. Koro mae emomiyo nochake ni Kabondo Yako Mala. Kamano. Mano. Mano. Bas, koro wadwa ni wafuon mos mos koro wadwa ng'iyo mond Rachuonyo te to gi nyithigi. Kamano. Dhako maduong' ni wacho ni en ng'a to nonyuolo ng'a gi ng'a gi ng'a. Owaga Nyaraluo e chi Rachuonyo maduong'. Owaga nonyuolo wuoyi maduong' miluongo ni Omo. Omo. Omo ne wuod Rachuonyo maduong'. Kaeto wuoyi mar ariyo e piny ka Rachuonyo ka iluongo ni Obila. Kaeto Rachuonyo nonyuolo wuoyi miluongo ni Omuoyo. Kaeto nitie nyathi moro manotho kapod tin, ma otho kotin kare ok oneno, niluongo ni Nyilang'. Koro mago yawuot Owaga Nyaraluo. Kamano. Koro kwadonjo kuom yawuot Owaga Nyaraluo, mane en dhako maduong' ni endi. Adwa ni koro wang'e ane ni to gin kanye sani. Koro ka wuode maduong', koth wuode maduong' odak e gweng' mane kata nitie piny mane to iluongo gi ni jokanye, iluongo ni jokang'a, jokanye. Erokamano. Koro joka Owaga Nyaraluo maduong', wan gi dhoot Kanyaluo ka miluongo ni Komuoyo. Kaeto nitie dhoot miluongo ni Jokang'ech. Mago e joka Omo. Jokowuor gi Kaomo. Kaeto wan gi dhoot machielo mar Kobila. Kaeto Jokobila. Kobila be ni kanyo. Kaeto koro wan gi Komuoyo. Wan gi Kang'ech mawacho no. Nitie dhoot miluongo ni Kamenya. Menya Nyogwal. Ong'ere kabisa. Kaeto nitie dhoot miluongo ni Jokamolo Nyamogrango. Mano be Kanyaluo. Kaeto nitie wuoyi manochak Rachuonyo matin, en be iluongo ni Jokarachuonyo. En be en e ode Amolo ka. Kaeto wan gi dhoot miluongo ni Jokabok. Jokabok. Kaeto wan gi Jokodhiambo Rateng'. Mano e kama Phoebe Nyagoro ae. Mago Jokodhiambo Rateng'. Mano e kama Phoebe Asiyo ae. Mano e kama Phoebe Asiyo ae. Malo wi Kondiek ka. Kaeto wan gi dhoot miluongo ni Jokauma. Bas Jokauma ka ma be kama MCA miluongo ni Ongoro Sirikal. Mano be kama Ongoro Sirikal be wuokie. Koro Jokauma opogore gi Jokauma. Ma Uma. Ma Uma. Macha Uma. To ma tiluongo ni Jokauma. Jokauma. Iluongo ni Uma. Koro macha A to ma O. Kamano magi Jokauma. Kaeto wan gi wuoyi kanyo miluongo ni Jokolony. Koro dhoudi gi magi dhoudi madongo e Kanyaluo. En ema koro kaba e Kanyaluo no te, ka koro wawe dhoudi moko matindo tindo moloso Kanyaluo. Kamano. Manyiso ni Kanyaluo e oke ma koro wayude jo Kanyaluo malo kanyo. Koro dhoudi mar ot maduong' ni. Koro ne gin ei Kanyaluo ka, to gin dhoudi matindo tindo. Gin dhoudi matindo tindo kaka keto gi pieces pieces. Koro nitie moko be matindo tindo mag Manyiso ni koro Kanyaluo kaendi nitiere gi dhoudi adi matindo tindo. King'iyo kuom nyithindo man kanyo. Dhoudi 11. Dhoudi 11. Mano jo Kanyaluo. Mano Kanyaluo. Moloso Kanyaluo. Koro jogi be nigi jogegi matindo tindo. Kich saa ng'eny dang' ok gini teta. Wawacho mana top 10 mag Kanyaluo Owaga chi Rachuonyo maduong'. Kamano. Wabiro dhako mar ariyo. Dhako mar ariyo niluongo ni Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok ni ne nyaimbo Kadimo. To Achieng' Nyajuok ni nonyuolo yawuoyi adek. En bende nonyuolo wuoyi maduong' miluongo ni Anam. Adera Nam. Mane tok god Uma. Koro ema okelo Kanam. Mane dhoot miluongo ni Kanam. Nyinge wuon wuon ni iluongo ni Adero. Adero. To nikech nohero dho nam. Koro kane imanye kata kaka idwaro mondo nyithindo odhi kwath. To en kimanye ka piny ruo tep, to Adero osemondo e dho nam. Koro emomiyo iluonge ni Kanam. Kanam. To nyinge wuon wuon iluongo ni Adero. Iluonge ni Adero. Nohero dho nam. Koro emomiyo noluonge ni Kanam. Kaeto koa kanyo, wuoyi machielo iluongo ni Nyikal. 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 Nyikal e wuoyi mar ariyo. Kaeto wuoyi mar adek, Achieng' Nyajuok nochwanyore gi Rachuonyo modhi por Kamagambo. Odhi Kamagambo. Nodhi otedo Kamagambo. Koro kodhi kuno nodhi kod ich. Koro konyuol, to onyuolo wuoyi miluongo ni Nyajuok. Wuoyi miluongo ni Nyajuok. Koro dhoot miluongo ni Kamagambo ka Nyajuok no Rabala. Mano remb Rachuonyo, mane Achieng' Nyajuok odhi godo por. Ma ok gikendre gi joka Rachuonyo? Ne ok gikendre ndalo cha. To nikech Karachuonyo tieng' mokwongo cha ne gisedhi ging'ado guok. Ging'ado guok. Koro gikendre sani. Sani gikendore. Chon ne ok gikendre. Nikech ne ging'ado guok, koro Kamagambo koro otere atera Karachuonyo. Kamano. Koro e ot mar ariyo ni, gin kuonde mage, gwenge mage ma gintie? Koro gwenge ma gintie, ng'ato ni Okal. Okal nonyuolo ng'ato ni Ojwang'. Koro Ojwang', Ojwang' okendo dhako miluongo ni Mwania. Koro mano ode, mano jo West Karachuonyo. Koro awuoyo ode Achieng' Nyajuok. Ka Mwania. Ka Mwania. Kato dhako mar ariyo iluongo ni Njira. Kato nokendo Mane Kanjira. Mane Kanjira. Kato nokendo dhako mar adek miluongo ni Asewe. Koro dhako mar ang'wen ema miluongo ni Kakdhimu. Gweng'o Kikamayo. Mano Kakdhimu. Koro dhoudi ma e West Karachuonyo en Mwania, wan gi Kanjira, Kakdhimu, wan gi Kanam, wan gi Kokoth, kato wan gi dhoot miluongo ni Kayo, kato wan gi Kamoga, kato West Karachuonyo nitie dhoot miluongo ni Kawete, Kalwal, wan gi Kanyango, Okidi, wan gi Kochola, Kadek, eka nitie dhoot miluongo ni Jokogol, kato nitie Kakelo, kato dhoot machielo ni Kowuor, kato Kokoth Kate, kato wan gi Kokoth Kateng'. Mano ot mar ariyo. Mano ot mar ariyo. Mago dhoudi morito od Rachuonyo mar ariyo, West Karachuonyo. Koro kwabiro e ot mar adek. Mano od ng'a? Od miyo mane? Od Auma Nyagoro. Koro Auma Nyagoro nonyuolo yawuoyi mang'eny. To nonyuolo nyithindo ma yawuoyi to nyithinda gi ne tho. Ne tho. Koro gikone ni ka koro nogik ma koro koro kotho, kapok otho, to nonyuolo wuoyi manoweyo mar iluongo ni Okelo Docho. Koro Okelo Docho no, mane moloso dhoot mar Kauma, West Karachuonyo. Koro dhoudi ma e Kauma kono, moloso dhood Auma, wan gi dhoot miluongo ni Koyugi. Wan gi dhoot machielo, miluongo ni Katonde. Kato wan gi dhoot miluongo ni Kanyongo. Kato nitie Kamuga. Kaeto wan gi dhoot miluongo ni Uuko Ndeng'e. Kato nitie dhoot machielo miluongo ni Jo Mariwa. Kato nitie kamoro ni Kanyongo. Kato nitie Wang' Pap. Wang' Pap. Wang' Pap. Kato wan kod kamoro ni Kawadhgone. Kaeto nitie dhoot mogik kanyo iluongo ni Nyamwala. Koro mago dhout Kauma. Mano dhout Kauma. Mano madongo kwawe matindo mok wanyal wacho sani. Manyiso ni koro ot mar adek ni, Yes. gin ne gin jo Kauma. Mano od Auma. Od Auma. Od Auma Nyagoro. Koro od Auma Nyagoro ni, Yes. gin koro mane kuonde mane iyudogi? Mane kama ne iyudogi West Karachuonyo. West Karachuonyo. Gin West Karachuonyo. Gin West Karachuonyo. Yeah. Ot mar adek. Mano ot mar adek. Mano ot mar adek. Yeah. Koro adonjo e ot mar ang'wen. Ot mar ang'wen en od Adwet Nyamaragol. Bas kapok wadonjo kanyo endo. Yes. Bas nyakwara Mojang mana kaka iwinjo no endo. Wabro yudo thuolo mar yweyo kuom dakika achiel kata nyiri moko manok mok nyal chopo dakika achiel kato waduogo aduoga mondo wadhi nyime gi mbaka mwagoni. Gima nyaka ipar en ni wakeloni sigand Rachuonyo kata piny Ochuonyo, mano ema wakeloni mbaka ne kaendi. Piny Karachuonyo ema wakeloni mbaka mare kawuono mondo ing'e dhoudi mopogore opogore mantie piny Karachuonyo kaendi. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with the people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kaachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech Injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Mane Ramogi TV. Chakre kit ngima joluo machon. Amiya gwatani wuod jaoda maduong'. Mondo iluw timbena. Nyaka e ngima masani. Onge ka dahol pesa e buchni, nabiro losogo oda. Nyasaye okuo king'iyowa, dok gai. Wakeloni sinema manyiso kit ngima ji. Ok anyal luokre kind rabolo kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nam ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo, jonyuol ni kitgi richo. Dalana ka ok adwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my daddy. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa awini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Wasekora mojang waduogo mana kaka ne waseng'isi ni wadhi duogo mondo mi wakelni sigana mar piny Karachuonyo. Gima nyaka to ipenjri kama ibede, ni in owuon ma inenowa TV gi e lak seche gendi. Be ing'e sigand thuru? Be ing'e sigand thuru? Gweng'u kanyo be ing'e sigande? Kata be ing'e kaka dhoudi mopogore opogore manie gweng'u kanyo endo nobiro? Be ing'e gima chalo kamano? Kok ing'eyo to inyalo kawo thuolo mari mar oro ote mari e chenro mar 111 e Ramogi TV kaendi, kendo wanyalo biro kawo thuolo marwa mar mondo mi wakelni sigana mathuru mondo mi ibi winj kaka dhoudi mopogore opogore nochopo e gweng'u kanyo. Magi te wakeloni mana e chenro mar 111 nyakwar Ramogi Ajwang', kendo koro wadwa ni wadhi nyime gi sigana. O jaduong' Elijah Nyang'war. Yes, Rabal. Wakoro wadonjo ot mar ang'wen. Koro wadonjo ot mar ang'wen, od Adwet Nyamaragol. Od Adwet Nyamaragol. Ema koro bende kata ka mineno Kindu Kanyasoro kani. Ma koro wan e chuny Adwet sie. Koro mane kama ae? An nyakwar Adwet Nyamaragol. Kamano. Ero kamano. Koro mae Kadwet kama koro wantie ni. Mae koro Kadwet. Kama nogere Kindu Kanasurni. Mae koro e headquarter mar Adwet. Ero kamano. Koro Adwet Nyamaragol. Adwet nonyuolo wuoyi achiel kende mane iluongo ni Ogol Dhai. Ogol sama ne muoch kayo Adwet Nyamaragol. Mond Rachuonyo madongo nodagi ni nyar mwa ok nyuol e odgi. Ne ok gidwa nyako nikech nyako ni ne en nyar mwa, ne ok en nyaluo. Koro sama ne muoch kayo Adwet, Adwet nodonjo e dero ema nonyuole Ogol. Emomiyo iluongo Ogol, Ogol wuod Rachuonyo Ogol Dhai. Emomiyo iluonge ni Ogol Dhai. Nonyuole e dero. Ka muoch okaso Adwet, kama Adwet nyuole onge. Koro nodonjo e dero kae kama nonyuole Adwet. Iwacho ni gima ne timore en nikech nyako ni nok en nyar Luo. Nok en nyar Luo. Ne en nyar Maragol. Yes. To joluo ne okwero kend madhi e dhoudi mamoko. E dhoudi mamoko. Kata madhi e oganda mamoko. Kamano. Koro idwaro ni kijaluo, tikendo mana nyaluo. Ikend mana nyaluo. Koro Rachuonyo wuon to ne orwako dhako gi chunye. Rachuonyo orwako dhako nikech ma chiege. Ma chiege. Mokawo. To owetene gi jomamoko to ok ohero dhako. Ok ohero dhako ni. Nikech ma nyar Maragol. Nikech ma nyar Maragol. Koro ne miyo dhako ni koro chuny nyaka onyuol mana e dero. Koro kane muoch okase, mon go dagi ni ok onyal nyuol e utegi. Koro nochune ka muoch okase to nodhi onyuol e dero. Odhi onyuol e dero. Koro ma emomiyo iluongo dhoot mar Adwet ni Ojoko Gol Dhai. Ojoko Gol Dhai. Kendo e piny Karachuonyo kani kaka idwa dhoot monyuol, to Adwet od Adwet wuoyi achiel ema onyuolo Karachuonyo, ema koro loso Karachuonyo. Ema koro loso Karachuonyo. Kendo en gi dhoudi mang'eny ahinya. Adwa nyisi dhoudi go te. Ok gitin. Ok gitin. Kamano. Miya dhoudi ma Kadwet ka. Koro Ogol Dhai. Ogol nokendo mon adek. Onyuolo go piny ngima. Dhako maduong' iluongo ni Adongo Nyagweno. Onyuolo Buya. Kato kendo dhako iluongo ni Milanya nyaka Nyipola. Onyuolo Nyango ma gin konyango ma jieri mwabede kindu. Konyango ma jieri ma wantie kindu kanyo. Mano wuoyi mar ariyo od Milanya. Kaeto nonyuolo wuoyi miluongo ni Obwanda. Obwanda ni be ema koro iwuok e in. An koro awuok e dhood Obwanda. Bas. Iwuok Obwanda kae ka Kamser. Kamser donjo Kobwanda. Koro kosenyuolo Obwanda to Ogolo kendo dhako machielo mar adek niluongo ni Akumu Nyamenya. Akumu Nyamenya. Akumu Nyamenya ni en e kama nyandiko wuon Ongali ae. Ma Jakamenya. Jakamenya. Ojakamenya. Koro konyuolo wuoyi to nyuolo wuoyi mane ochako wuon iluongo ni Menya. Kaeto kogolo tho to wuod Ogol miluongo ni Obwanda nokawo chi wuon. Iwinja? Obedo go. Koro en ema onyuolo ng'ato miluongo ni Kakwajuok. Onyuolo yiende. Jokakwajuok. Joko yiende. Koro yiende no mano wuod Ogol. Koro ne gin yawuoyi abich. Koro yawuot anyuola mar od Adwet ka. Nonro gi chal margi ne chalo kama. Kogo Kadwet nitie dhoot miluongo ni Kobuya. Wan gi Konyango. Wan gi Kotieno. Wan gi Kakwajuok. Eka wan kod Kamser. Wan gi Jokogweno. Kaeto nitie Kogweno marakwaro. Kato wan gi Karabondi. Wan gi Kolonde Masindi. Kato nitie Simbi Kosano. Wan gi Kajiei. Kaeto wan gi dhoot miluongo ni Kamuga. Wan gi Jokagaya wuon Ogembo. Kaeto Kobala Nyaguok. Mano wang' chieng'. Kaeto wan gi Kanyandiero. Wan gi Kanyarira Molo. Kaeto wan gi dhoot miluongo ni Kital Komolo. Joma iluongo ni Jokomolo, Kital Komolo. Kital, Kital, piny Onyango Ganyo. Kital ang'eyo. Kaeto wan gi Lwala Komolo. Kaeto wan gi dhoot Kanyadhiang' kama Mijumbe ma Karachuonyo wuoke. Adipo wuon kuome. Bas, mano Kanyadhiang' kama owuoke. Wan gi dhoot machielo miluongo ni Jokadeya. Wan gi Jokambuya. Kaeto nitie dhoot miluongo ni Kabolo. Wan gi Konyango Rato. Wan gi Jokowino Londe. Kaeto wan gi Jokosano Ngang'o. Wan gi Nyaola kama ne iwinjo kilando e redio ni pi dar e ji mana e bathe kama ne wabede ni. Kigo wang'i koni tidhi neno kama iluongo ni Nyaola. Mana e tiende ka. Kaeto wan gi jok miluongo ni Jokamuom. Kaeto wan gi dhoot miluongo ni Jokomolo Ramo. Koro magi dhoudi moloso od Adwet. Manyiso ni koro Kadwet ni ema duong'ie moloyo. Kadwet ema duong' koro e piny Karachuonyo. E piny Karachuonyo dhoot maduong' en Adwet, en Adwet Nyamaragol. Mano onyuolo wuoyi achiel cha. Mano onyuolo wuoyi achiel cha. Magi dhoute. Onyuolo wuoyi achiel. Nikech ing'e ni kata ka koro wabiro e dhood ka Kadwet kanyo. Yes. Ing'e ni kata kikawo akawa mana dhoot achiel kende e Kadwet ka kaka Kamser. Kamser ni kende mang'eny mapok one nyaka nene. Kamano. Dong' Kamser ni moting'o Kamser Seka. Kamano. To ting'o Kamser Osika. Walerni. Miser nokendo mon ang'wen. Chi miser maduong' iluongo ni Anyango Nyoluoch. Anyango Nyoluoch joge chon ni Rambira kocha. To gi moko ni Alego. Kaeto nitie dhako mar ariyo miluongo ni Adipo Nyolando. Kaeto wan gi Agwa Nyagongo. Kaeto mogik wan gi dhako mar ang'wen chi miser miluongo ni Oseno Nyawendo. Miser onyuolo yawuoyi aboro. Mago be saa ng'eny dang' ok waler ka wabiro lero e volume mabiro. Kamano. Miyo ni nonyuolo yawuoyi aboro. Ogweno ema koro onyuolo yawuoyi ang'wen. To nokendo mon ariyo. Gaya Gaya Nyawere to gi Nyarira Molo. Ema onyuolo ma yawuoyi ang'wen. Yawuoyi ang'wen. Yawuoyi ang'wen. En be kar opon. Iluongo ni Ogweno tong' nengo. Kamano. Kamano. Dhako mar abich. Dhako mar abich en iluongo ni Adero Nyadipir. Adero Nyadipir. Adero Nyadipir ni ma Nyalang'o. Nyalang'o. Ma ne Nyalang'o. En bende ne ka yawuot Rachuonyo madongo yawuoyi odhi kwa dhok. Tineno nyako moro gi wuoyi moro mariwni e dhok. Kaeto yawuot Rachuonyo koni baba tinde duong' mine wa ka be dongo. Wakaw dhako ni kata chalo kama wateri odhi okudh ne jaduong' mach. Iwinja? To nokwany gi wuoyi moro. Nokwany gi wuoyi moro? No, wuoyi manokwany gi no e dhoot mar Kanyadhiang' mineno ni. Wuoyi ni ne nyathine koso wuoyi nang'one? Nowadgi. Nowadgi? Okwany gi Kanyadhiang' ei dhok. Koro nokwany gi dhok emomiyo ochak gweng' cha ni Kanyadhiang'. Emomiyo ochak ni Kanyadhiang'. Gweng' ma Kanyadhiang' ma Kindu. Kanyadhiang' ma Kindu. Nyinge wuon wuon iluongo ni Odidi. Niluonge ni Odidi? Odidi. To nikech nokwany dhok, koro emomiyo iluonge ni Nyadhiang'. Emomiyo Jokanyadhiang' iluongo ni Jokodidi. Emomiyo iluongo ni Jokodidi. Koro en en Rachuonyo. Nyime dhok mane onyuomgo dho Obuya, nyimin Obuya. Ema ne Nyadhiang' onyombogo emomiyo koro en wuod Karachuonyo gie sani. To ok en jakarachuonyo gi tiende? En or Rachuonyo mane Rachuonyo okawo. Nyamin gi mane Rachuonyo okawo mane iluongo ni Nyipir. Koro en to en or. To Nyipir bende Rabala gima notimore kuom Nyipir. Ka Nyipir yawuoyi kosekwanyo, ne gidagi gigeng'o ne nyako cha simba ok dwa dhako nyako cha dhi mwalo. Koro Rachuonyo piro nyako ni to nyako ma nyo obiro mwalo kanyo nyithindo ma yawuoyi utimo nade? Dak ukow nyako no obi malo kaka ne an manukele ne mondo obi okudhna mach. Koro nikech Rachuonyo ne opiro nopire, koro emomiyo ne iluongo ni Nyipir. Ema koro okelo ka Nyipir. Ema koro okelo nying be Nyipir nikech nopire mondo oa kacha odhi malo. To osiko ma simba. To osiko ma simba. Koro mano historia mar odno. Koro Koro jo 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 ot mar abich ni gin koro iyudo gi kanye gi kanye gi kanye? En e dhoot moloso Kanyipir. Koro Kanyipir ka, dhoot moloso Kanyipir, achiel iluongo ni Jokowili. Kato nitie Kodero, nitie Kadede, nitie dhoot miluongo ni Kanyal. Eka nitie joma iluongo ni Jokochikla. Kato nitie, nitie Kanjiri. Kato nitie dhoot miluongo ni Jokanyango. Jokanyango. Ka Anyango Reta. Koka nitie dhoot miluongo ni Kagomba. Kato nitie Kambai. Kato nitie Kakijire. Kato nitie dhoot miluongo ni Kombok. Koro Kombok ka e kama Omolo wuoke. Mano e od Gomula Agar. Mano e od Gomula Agar? Yeah. Oh, koro mano e dala gi Raymond Omolo. Mano e dala gi Raymond. Dr. Raymond Omolo. Kamano. E od Adero ni. E kama jatelo wuoke. Kama jatelo wuoke. E kama mijumbe mokwongo e piny Karachuonyo mangima nokwongo wuoke. Omolo Agar. Omolo Agar. Mano e ng'ama okwongo nyuolo leji koa e piny Karachuonyo. Piny Karachuonyo. Koro kokiko fate. Koka Nyagoro fate. Koka Nyagoro fwate. Koka Lazaro odhi ochopo tich ok kika mayo. Kata Dhuwura Awete. Kato James Rege. Rege. Kae tema koro Adipo wuon okume. Adipo wuon okume donje. Koro make wi ruath sani riambo piny Karachuonyo. Erokamano ahinya. Koro mano dhoot ot mar abich. Mano ot mar abich. Nitiere ot mar auchiel mane igona mbaka ne, en nobedo nang'o? Dhoot mar auchiel ni od Achieng' Nyakila. Achieng' Nyakila wacho ni wang'e ne tar, yawuot Rachuonyo ne chalo gima ne sere. Koro Rachuonyo nodhi ofwenyo kata Rachuonyo nodhi oriembe. Rachuonyo nodhi oriembe. Koro koriembe to odhi otedo e Kasipul ne jodak moko iluongo ni jo Kachieng'. Gine ka. Koro mano e ot kama Odumo wuoke. Kamano. Mano e kama koro Odumo wuoke. Koro kelo dhoot iluongo ni Kachieng'. Nodhi otedo dhoot moro jodak moko ei Kachieng' ka. Koro kanyo e kama koro kanyo e kama bo nyuole ng'ama koro be nyinge obedo malich mong'ere kanyo iluongo ni Jokodumo. Jokodumo. Kamano. Koro dongruok mar Odumo ne gigo nitie kona moro manogore matin. Ma wabiro wacho bang'e. To ng'ane to koro biro kanye? Kabondo cha iwacho ni biro kanye? Bondo mano donjo mano mago joka Sepul. Oh, mano od Sepul. Mano od gi Sepul. Od gi Sepul. Koro Sepul ni to ne en chi Rachuonyo ma? Sepul wuod Rachuonyo. Sepul ne wuod Rachuonyo. To nokendo dhako miluongo ni Adungo Nyatweng'o Nyauyoma. Sepul to Sepul wuod Rachuonyo. Sepul wuod Rachuonyo. En ema Rachuonyo nyuole. En Rachuonyo nyuole. Kato ka Rachuonyo osenyuole to nikech akweda mana nyisi momiyo ineno ka chien kendri ka Rachuonyo. Nitie akweda moko joka nene Rachuonyo jamwa. Koro Rachuonyo noneno ni joko chaye nikech iluonge ni jamwa. Oh, niluonge jamwa. Ang'o miluongo Rachuonyo Rachuonyo jamwa? Jamwa ne giluonge ni jamwa nikech kane oa kucho, Rachuonyo noa kucho kapok onage. Duogo onage kosebiro koni. Kosebiro koni. Kamano. Iwinjo. Kamano. To ne gin kod owadgi iluongo ni Wanjari. Ma koro odonjo Kisii ni. Odonjo Kisii. Kucho kane oa kucho niluongo ni Janjore. Koro biro loke ni Wanjare. Wanjare. En ema nonego jok ma wuon gi tong' ka gidhi licho liech e puodho mane wuon gi owacho to gidhi to gidhi odhi ochuo wuon gi tong' kata ma giringo to giyudo chien ka chien teng'o e dho wath uma mwalo ka kata dho wath pala ka. Kamano. Kamano Rabal. Basi koro Mojong mana kaka iwinjo no endo mano en tielo mokwongo mar sigand piny Karachuonyo. Mano mana tielo mokwongo mar sigand piny Karachuonyo. Wabiro biro nu e tielo mar ariyo chieng' machielo. Bas kaka pile mane kelonu chenro mar 111 en James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu warga chieng'. Watiyudo e juma manyien mabuchako bedo e chenro machal gi maendi. I couldn't take it.